koro kokegi to nyalo kelo tabu. Samoro gin achiel kuom gik ma bende nyalo kelo hinyruok. Cheryl, kad biro iri, en nyasi mane misepango minyalo paro ma ng'ato nyisi ni nyasi mane misepango miyiene ma tatimo gi chunya te, most stand out kabisa minyalo wacho ni ma to natimo ma everything ne 10/10, nyaka feedback ir client bende ber? Lydia, anta paro ni nyasi katimo ng'enygi giwuok 10/10. Ok napako, lakini aparo natiyo maber. Ka dhi ka weekend manokadho nieri ne watimo arus. Arus ni ne watimo ne jomodak oko, gidak US, nyako ne Rwanda, wuoyi ne Jaluowa, bodo nade. To jogi ne pok kata karomogo, wapango gimoro amora, to ne wapango ni ka gibiro to gitimo nyombo, inyuomo nyako, to the following day itimo white wedding. Kenya ka? Kenya ka. Koso Rwanda? Kenya ka. Kori neno ka schedule no ne pek, to ne wapanga ne wapokwa romo, to ka gibiro to ne watimo gigo maber, mane watimo nyombo ki Rwanda, ma jo Rwanda go winjo maber, Joluo bo winjo maber, to kiny ne watimo arus be nodhi maber. Koro anto events masetimo aparo ni atimo gi maber gi chunya te. Ok anyal wacho na achiel kata mane. Yes, adieri nitiere moko manyalo bedo ni nigi rem moro, lakini ng'enyne king'iyo kata Chedri Makers pages wa mag Facebook, Instagram, ibo yudo client feedback marwa ni maber, kendo referrals ema wachimo godo. Ng'enyne ok wayud tich nikech gimora mora, to ng'enyne wayudo tich nikech referrals. Ka wadhi watimo ne ng'ato tich to watimo maber, wachako bedo referred. Awacho ga ni ohala mokwongo en by chance, en gima ok en assured, en by chance. But ohala michako timo mar ariyo gi ng'ato en kaluwore gi kaka nitimo mokwongo. Koro an clients ga mokwongo gin ga very special, nikech kaka treat gi ema dhi miyo ochako miyo ohala kendo, to kendo chako nyiso nyawadgi mondo timang'o omiya ohala. Emomiyo atemo kabisa ni kamora mora matiye, ratil mora mora matiye, obed liel, obed arus, obed nyombo, atemo mondo ratil mawatiye obed maber. Pro kamano, seche ma tich ler kamano in bende jo Kiswahili wacho ni unajiamini. Aneno ka in gadieri gimitimo, to chieng' moro Cheryl aneno gimoro ma okare tanyisi, client obiro wacho ni ok amor gi kaka odhi, ere kaka ihandle? Feedback en gima onego bed both positive gi negative. An kit ngimana ang'eyo ni positive feedback miya abedo mo careful, kata bedo gi ilo mar medo timo gimoro maber. Negative feedback kata feedback ma ok odhi kare, kantiere rem kamoro, en gima awacho ni wake up call. Onego bed ni ogido ng'ato mondo ononane matut ni ang'o momiyo feedback ni nobiro marach. Ka client ni wacho ni kama kamano kodhi maber, ok object kaka timo, ipenjo ni atimo nang'o. Namba achiel, ibedo gine gi client, ikuongi apologize. Nyaki go mos, whether in right kata wrong, because the client is always right. Ikuongi apologize, kise go mos to inono matut, ipenje ni to di gombo ni ma otimbre nade, to kose nyisi to imbe iwuok kanyo, idhi bedo piny gi team, tiwacho ni tich mane watimo ni to client no wacho ni kama kamano kodhi maber, ang'o mwanyalo timo mondo next time rem makama kikuogi. Kitimo mano to kata team ni katibed ni onge next time no, ging'eyo ni ka oko moro no bedo kama onego beni giloso. For example, utedo to maybe chumbi ne ng'eny chiemo moro. Komi feedback no, ok en opportunity mar pingo ni chumbi no ne nitiere sawa. Igo mos ne client,
inyise ni ubro ng'iyo tidhi bedo gi team. Ng'enyne iyudo kiseyudo feedback tidhi, kik idhi to iweya kamano, ibet gi team nikech gin ema gimiyo chiemo no losore. Tinyiso gi next time quantity mar chumbi nyaka dog piny e chiemo. So an generally feedback kayudo to berna kabisa nikech it is actually en gima miyo ohala ma next time bro bedo better. Nikech next time ng'ato kochako mi the same person kochako mi ohala tichaki keto chumbi mang'eny, obo ng'eyo ni kawe for granted, to biashara no koro kindi kode bro rumo chuth. Okonyari fai tembo kochako mi tich. To kochako mi ma next time ma chumbi no ne ni kare, to nyisi ni kare ni winjo gima ne awacho ni cha, then omor. Ohala dwaro mbola.